Sumweni seche mabende johera mag moluor Raila Odinga koro rito mondo odonji e nyasi mar Azimio la Umoja movement mabende obagi alapa mano ero mamambo leo boma Kisumu. Jotelo mopogore opogore bende koro medo kwayo mondo medo jiwo jopiny mondo oket kwe e kinde romo makamano ero. Laktar Richard Aya mabende ochung' laro kom kar chung' od burano ero maseme kaunti ma Kisumu e yiero madwe mar 8 mar higani eri koro kwayo oganda obed kod kwe kowacho ni migosi Raila Odinga ni kod manifesto mabeyo mag dongo ruoge mabende owacho ni chala mana kod manifesto mare mabende en godo ne oganda joseme. Gino ero mabende omiyo jiwo oganda joseme mondo biogone kura hotel negi e kar chung' od bura maseme kanyo iron. To awa biro mambo leo stadium Jomo Kenyatta Stadium mondo wa inspect kawan gi regional coordinator mar Azimio, Governor Cornel Rasanga, to gi Governor James Ngwai, to gi Governor marwa ma Kisumu ma en Professor Nyang' Nyong'o. To wase wuotho kaka aspirants moa kuonde mopogore opogore iseme kawa inspect stadium mondo waikre ne kiny. To wach moro wuok kae ni aspirants kende, aspirants te mantie obed MP, obed ma Senate, obed women rep, awa bet piny nyaka ma MCA, awa bet piny e bura gi regional coordinators ma wacho ni kiny wadwaro kwe, wadwaro ni all aspirants mondo sol ji mondo bi a function makoro wako godo the 5th Raila Odinga mondo kochopo Nairobi makoro Saturday makoro bedo the candidate mar Azimio obed ko wuok Kisumu ka walosone nyasi maber wamor. Wach moro wuok kae ni dipoka nitie aspirants moko ma nyalo biro ni gidwa piem kien mano kodwa timo wan kaka joseme gima watimo ka wang'e nying semen kumoro mane waseme ji biro kanyo wado wuok motegno mondo wakaw baba wakowe kochopo Nairobi nikech wang'e ni kae mogike oseluoro the whole country. Koro kae mowuoke kodhi Nairobi mondo bed the one candidate ma Azimio modhi bedo go the 5th. Kaka ne waromo kaka aspirants moa Kisumu County waromo bet piny wawacho ni wan gi kwe kendo wadwa ni mondo kwe kinyo bedi ji owuok oga mamor, lakini kaka oselos piny maber iwacho ga ni sani Kisumu ochalo Europe e kaka onego odhi kuro gi chuny maler walose obed nyasi ma ji mor kik kelele moro wuoge awuoga. Bang' ka waseko the 5th mekwa gi pod wanyalo timo kidala kik wabed ni kanyero kuma en international nikech stadium en international, airport en international, Kisumu en international e Kisumu County kae. Mekwa wanyalo loso bang'e ka koro wasekoe maber miyo kiny wabi wate ka waseme daeri mondo joseme te mondo bi wabi e nyasi ma kiny koso kawuono aparo na wach kawuono donge ya mondo inyalo ya e kiny mondo adwa ni joseme te mondo bi e nyasi ma Azimio ma timre Friday kawuono mondo wawuog wate mondo wabi mondo wawinji weche mag economic transformation ma the right honorable Raila Odinga bokonwa. Kuwinjo gino matut ubiro ng'eyo ni weche ma osebedo ma wache e seme mag tego yuto e wach manie manifesto mar the 5th mar the third economic transformation ma wadwaro e pinywa ni mondo watiek wach mar poverty, watiek weche mag tuo mana ka wan gi tego moyuto motegno.